mondo ochiw order nene chik utigodo kendo tiyo kalure kod dwaro ma omiyo okete. Tich kindwa gi bad migawo mek yore mar sirikal mamalo anyalo wacho ni ber. Nikech mana kaka nakoni Nairobi ka ok otudore gi bad migawo mar piny owacho mamalo tibiro yudo ka nitiere ng'eny dongruok ma ok wanyal timo nikech waonge gi pesa noendo ma wanyalo timogo gigendo. King'iyo kaka koro wach par road markings miwacho gi endi, anyalo mana wacho ni ka nitiere to gin kuonde mathis. Kidhi ng'iyo kuonde mang'eny nitie markings motim maber, but ng'ur ok rach. Ni wacho wach mar ng'ur kuom jopiny. Ng'ur no ende mamiyo wang'eyo ni to time maber kata ok otime maber. Nikech ing'eyo ni katiba masani omiyo japiny thuolo mar ng'ur koneno ka pesa ne ok otigodo e yo maber. Kama nitiere ng'ur, iyudo ga ka as a county wakawo the initiative mondo mi wawuo gi the authority ma ng'ur wuok kuome mane ok otiyo maber mondo mi bed ni gigendo tim gi piny. And apart from that, king'iyo geche maringo kadho makadha oyaye ma ok ong'eyo weche mek chik gi endi, adwa nakoni ni kaka Nairobi watiyo ma very close gi the traffic police mondo mi wa make sure ni e boma ma Nairobi weche mek traffic ji ong'eyo makare. And apart from that, kura nitiere project miluongo ni intelligent transport system ma is coming up ma biro coordinate yore gi the traffic signals mondo mi wuotho bed mayot ma sama wuoy kode ni kadho Cabanas kacha ni tibiro yudo ka nitiere gimoro migero kanyo as the data center for the ITS. Kibire most of the junctions ibiro yudo kosepurgi mondo mi gibed ni ginyalo install the infrastructure ma that ITS. Mago gin achiel kuom gik ma watimo mondo mi wa make sure ni sama ang koro wayawo yo ne jopiny mondo mi wa make sure ni jopiny owuotho to wanyalo neno gima dhi mbele achiel